Alo mina chieng'. Nyathini chodho ga nyinga nade? Wiye okethre. No, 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 no. Sani, sani pien oingo chogo, sani pien oingo chogo. Nying ma luongo ne mani ka ogero kamano, dho to mos, lakini maro ere gimomiyo wach moro ka monego adwaga ni penja to kipenja da. Wach mano wuoda. Idalani kanyo wa, wajopo joma ng'eny malich. Wakendo joma ng'eny ji ang'wen te idala kanyo. To gi ngima gi te onge ng'ama osetho. Ah, onge. Hmm? Onge baba. To ting' duto owe ting' duto kaw boketi goka. Aya eh. Ting' duto kaw boketi goka ma an maneno kaka hama hama A to Z. Or maduong' chuor geti no onindo mando macho koro to onindo chal mno gine diwe neno mbembo mapok olokre oguyo nyithindwa. Mbona hivyo? To nang'isi nu kati dala koni abende mama no owani yawa oduor kawie kata rombi ket piny. Chiemo ni kethri kato nobed marach. Tang'ise gan mama yawa ting' koni koni go kaka yudo. Kata rombi Eh. ongo go. Tina kaw romba ket piny. Tina rang mama na. Tina nyiew maro ngoma orwaki tiende. Tina ranga chieng' bende koni machachari. Otek. Hmm? Mnatakaje na mimi? Takaje na mimi manade. Maro ebwatna, mnatakaje na mimi? Imi wacho msifanye niseme lugha ya kigeni leo. Aena. Hmm? Mnanipatia mabaden. Si, sielewi mbona hivyo. Na nilikwambia sielewi. Hapana. Hii mimi hapana bemberesa. Wek bwoga Kiswahili samba mkoloni ame. Halo Maro. Oduga nyauthi nade? E, Maro, Maro, nyari ni chwanya chwanya chieng' ni koro kane kadhi dak kode dawe. Ang'o motimre E, kendo Maro yawa? nyoro Tinde weche otieno ni ng'eny eh. wapimni. Arapim Nyoro na otieno abuok adhi abuok adhi losra woko. To kaduogo to kapok nindo kwanya pod adonji Facebook matin. Idonji ang'o? Eh, wang' bu. E, Kuma dhano yudo ga mor. Facebook e, face koro kaya kana omna mi wang'a ni itachieng' chako leko. Achieng' leko lek moka mabuoga. Achieng' nyara leko. E, achieng' leko to kachiko ita lek machieng' leko Eh. na Juma, na Juma, aju, na Juma sona. Ajuma sona kumoduor dak chopie. Achuma teng'a. Koro Ajuma en jakwath moro kwaga ka to sama okwayo to achieng' luwre ka kode na achieng' nofwero aloth. Sama Ajuma kwayo to achieng' fwero aloth. Mama yo. To ero leko na Juma sona na Juma na Juma sona to duor kik yudi. Mano e kaka nyari leko parie. Mano koro mano nyiso nang' kati ng'ama riek mong'e somo lek. Mano nyiso nang'. Achieng' nyara ni notimo nade? Kawacho pile kawacho to nan madondra. Koro wachna na Juma sona to duor kik yudi. Mano lek ma. Ajuma nyaka tong' maro wek nyiero. Idwa top e jela. Nyaka tong' Ajuma maro wek nyiero. An ng'ama chunya lith. Iloso ng'ama chunya lith saidi. Ajuma nyaka tong'. Ma kata kidak e jela to wang'ni ayie top e jela. Ok achieng' ok inyal tugo koda. Eh, wuoda mbira kawuono Ok inyal ne maro. Nyiera nyiera nyari tanyalo tong'. Halo Maro. Eh, waduga nyandalo mang'eny. Eh, Maro kawuono aneno hono yawa. Hono manade yawa. Kawuono aneno hono achieng' osegabedo kodinda odinda nodiwuor wadhi kanisa odiwuor wadhi walam. Eh, Kawuono nenda adhi achieng' e kanisa no. idhi kanisa? Eh, adhi kanisa marwako na sat ma sat mane baba nang'wedago chae Kericho oroma malich ka an wuod del. Sat odimbre kuom aina. Sat ma kinyiewo? Ilaoro wuonyero wadonji kanisa. Kadonji kanisa to awinjo ka yie wiya ochung' achung'a mbanga acho ni ah kanisa ma wang' ranga wang' ranga to acho ni ah wuon an wende momiyo wang' ranga mano kana adonjo to abet. Ibet ikom. Eh. Marara we koro imoko injili. Wach maler. Injili nendo yala ela teng'a injili oteng'a teng'a injili ibayo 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 ma be ni injili en kite. Eh. Ah and koro iywaga sani. Buk ochuowi. Injili ng'ani ogolo buro mni mbele chuo kae moyalo injili ma ni samoro idimbo neno kanyo iwako sat moromi ngano to iyi kwar ma kata remo berbere haleluya iyi kwar ma gima ori chamo litni haleluya samoro idimbo neno kanyo to pesi ok ton dhako dak kuomi gotong'o Yesu paki samoro idimbo neno kanyo to maro kinyiewo ne lada to piny mangima ng'iyo nyaka Amerika. Haleluya. Ama nochuoyi. Ii, nenda lung'o wiya piny karomba acho ni awa to nende kawuono yal rachera manade arangie kuma chieng' nitie. Maro karanga chieng' achieng' amina mineni goni achieng' go amina gi futina ma amina diwena nogweyo. Okego. Ee, achieng' go amina ma ting'o na bambe malo e polo. Acho ni wolololo kara manende gima opanga an mobagna injili ma kawuono. A ok ng'ani daro injili koka chuo to duoko koka mon. Ago ni tho Nyasaye knind. Kucha yaka koro odhi oketho. Ni jowete, mine mineno wengegi ler kaegi. Jehova Ruoth Nyasaye morito. Yesu paki. Mine gi moko dak go to e udi. Haleluya. Mine gi moko kumul ndop mogo. Haleluya. Mine gi moko chuogi pesgi kitono dak go to. Haleluya. Mine gi moko jowete inyalo neno ni wengegi ler kama gipako Jehova Ruoth Nyasaye. Aha. Mine gi moko dak gi sot waya e udi. Sot waya. Mine gi moko dak gi sot waya e udi. Kendo akwayo ni kopo ni idak gi sot waya, ia malo waketie lamo. To mara chieng' chung' nan hwa. Ago nu wuo lo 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 achieng' nyaro bambo ni kawuono hona thuon juok marom nade yawa. Achieng' chung' nodak gi sot waya. Ayaye. Achieng' ka goya kata gi luth to weya e dala ka biro hona hon bila. Mano to otimo marach dak olandi Oh, daya. oh, oh. Kuom hawo maber mara lung' alung'a wiya ka kating'o malo to kara kanisa igera gi dhoudi mang'eny ayudo dhoot moko kabada ma koka chwich koni nenda turo go tur Kisumo ba dhi kabisa. Ai dhi dala. Eh, adhiga sani an ni dala an ni ot ka sadne mabe pod arwako arite. Pok oduogo. E arite ndo dhi nyoluoro jawinjo oja ojagina kowinjo ne en chieng' mchele goganda to okwamo e bul ne en moting'o bul. Aya e lewi. Eh, nende odhi. Koro arite oa nyoluoche no oduog ka kawuono nyaka ng'eyo. Mara chieng' adwa puodho puot ne wuon. Aya e gocho noroma chieng'. In rita wae adwa puodho to mara chieng' ni achieng' ni be nyaka nyaka med ne dhako. Adwa meto ni. Mano tiyawo wiye. Eh, wang'e ameto ne kendo adwa namedo ne mawacho Kiswahili. Meda meda. Chieng' ok inyal nyisa cha e dier dhano nyaka metni. Eh. Mano ema ne michiemo. Onge gine hapana bembeleza. Eh. Halo. Eh, halo. Eh, maro. Wacha winj. Wach mon kama koka ng'isi to dabed jawuoro mar pot. Manyaka nyisi achieng' nyari onyono msinga. Ng'ise en kanyo to onyono msinga kuma otemono. Msinga kendo. Eh, gochne wach ne en kanyo bro lupo ka mano msinga kik otem da. Eh. Otimo ang'o? Achieng' ayudo na ka olon mama na koyo mama na opunya nyabando mama na monyuola olon. Nyawanda to achieng' Eh. olaro gang'o mama mamuol ka budhoni. Choke olon koyo ni madhe bed king'eyo ni nadino fuok fuok nyocha yoriko ni dalani ka nadino fuok odiwuor nayudo kolewo malich najolo. Achieng' to nojolia. Ah? Achieng' ojola kany. Achieng' moyudo ka dingi oyugno malich. Kany ma chieng' achieng' ojola kwani iya noyech ba chieng' otwang'o ne ako lan ojolo ojolo ng'ano. An awuon ojola. Kata odoko nojoli ta adako hohola ne mama uda. Wapimni. Eh. An awuon an ng'ama apon kaka an ng'ama gine magadi iluonga ni lady soda as magat nyiri marach ma kik opim wiya an thum an awuon thum kana adhi thum mineno ji dhini. Eh. Iketa mana thenge iketa mana kuma nitie kite kidwa namiel lum nikech nyiri dhi pong' kanyo ma kata lumno kan twi nyaka chieng' koro it to thumbe adi mamiel e ot mopanda ni ot yawe. Serious kucha in man in gang'o? Choke koro ng'ise ni kanyo kik otem kanyo kik otem achieng' an onge kaka chieng' ojola an ma dwat najole nikech makenda chieng' makenda chieng' ni koro naongo kwe nyiri oywak ma nyiri oywak misel mwalo kayo oywak marom nade misel nyakwar dayo mwalo koywak malich ma kana adhi hotel ma misel tiye noduor yawa ikendo ibukri kendo tiweya ka yawo duor kar ipango koda nang'o kara an idwa nadhi kure mamsel oywak ni nyako ma ikendo nyako iweya ka tikendo nyako mo ma be piene ong'akre ong'akre nono ma piene kwany mo nyako monego wichre na gris ma atinga ya kaleny maga aweyo awe msel nyako mrade tajole pod en molando nojola nyisen kanyo kik otem maro kik kik kanyo kik otem mama na to kik otem mokwongo kang'iso Byron wuod mama puonja ma fun ma kang'iso to diidh gari bubi ka tumne tum sohore eh kik onge ojola chieng' jola nade ma chieng' bukre lando nojola abinda an ga ja Kisumo yako ojola ojolo ng'ano mago mago ok ahero ga gine moko manono propaganda achieng' to yudo ka pat wiyi osego bao yawa kiyie ga ora eh an ta wacho tasewacho onge. Halo Maro. Eh, waduge nyuriyo. Eh, Maro. Ambira wacho ang'o? Maro, chunya owichre chuth. Kendo. Chunya owichre to the nyaka to the lateral. Eh, Chunya owichre ma bang' simni akia polo nyalo kata go jela. Chunya owichre Maro. Ang'o motimore? Nyocha pimoni. Nyocha pimoni ni nyocha chien kanyo an gi sida mar pesa nyaka mwaywarega ga chieng'. Eh, niwacho na baba. Eh. Wayware ga chieng' nyocha an gi sida mar pesa chieng' wayware ba chieng' achieng' otuona nyaka junction achieng' otuona junction ding'eny kabisa. Jackson manade? To ok junction ma Bambe ni achieng' otuona junction ma Bambe ni didi nikech nyocha tich kidhina maber. Iye, iye. Kara maro inie sida. An awuon Sida duogo kuomi. atimo ang'o? Mari ng'en nyota na mar tich nyocha olal. Nyoka mar tich. Bochuna osiepna moro ong'olona rieko nadhiye ka jarieko. Adhi ka jarieko to jarieko oduoka mana kuomi maro. Jarieko manade un juok ma ugenya. Eh, jarieko wachona Eh, gweno chieng' mana abiro nyuomo achieng'. eh. Gweno mane obulna. Gweno timre nade ya nyithindo? Nubulona gweno moresi dho gwang'. Mama yowe. Eh, nubulona gweno moresi dho gwang' maro. Ur, mano utuma nade? Aduogo koro idala kusewachna mano, arido na awiko ema koro pimona, moro na wiko wang'a bopimona te. Kaka gweno nogwang' osemako bodhigo nyaka e cha e wi got. Ohawa hawa ma wiko hawo gweno malich. Awiko ero okethona chieng' no. Ma kata tiend gweno ma koro achwich ne onge. Nodhi. Ruoth kecha. Koro maro wachna wuoth ma abiro matwe mana iya wuoth abiro mowetena solo ma jomoko a nyaka Bomala. Suti go pasi nuoyo ikana kana. Tubulo na gweno moresi dho gwang' maro. Mos wuoda. Maro kara kaka temo gi dalano anie wo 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 maro ma, maro iketho. Maro ma irocha. E dak iweye. Kare emomiyo nyotana Nyota tich adhi tabet tang'eng' ta aduogo aduoga asuyo chuma aduogo aduoga. Chumba chumbi. Achieng' koni obir ang'o maro koro mae tuma nadi. Pimo ga mari samoro ok unyal bulo na gweno moresi dho gwang' maro koro mae tuma nadi.